Kwae midhiero mag oula ni gikone to ng'anyo mar lakteche ma osekawo ndalo 56 oruma yanga odiochieng' ma kawuono. Maendi bang' sirikand counties, migawo mar thieth kod riwruok mar lakteche KMPDU goyo sei e winjruok ma gichano chwalo e doho mar Labour. Gichopo e winjruok no e dwaro 18 kaachiel mar lakteche mag jopuonjre ma interns to girito ng'eto mar doho mar Labour e kaunti ma Eldoret bang' ndalo 60. En romo ma ochakore kod dang'ni maka kod kacha, jodito mag migawo mar thieth, governors kod riwruok mar lakteche oromo kendo bang' ndalo 56 nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakre e pacho ka. Gikone winjruok obedie kendo ng'anyo mar lakteche orumo. Jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Atela okwayo lakteche mondo mi odogi e tich bang' seche 24. We had a very long meeting today with our National Advisory Council, that is the highest decision-making organ. And they endorsed that we signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. The 24 hours should begin now, SG. Call out for duty. Health cannot wait. Would even wish they can go back in the next few minutes because we really want our health to be back on track. Ewi dwaro 19 manyicha lakteche ochwalo nyime, 18 ma winjruok obedie, ka mar lakteche mag interns girito ng'eto mar doho bang' ndalo 60. That one of the fundamental issues, that is the matter of doctor interns, is still pending. This matter was filed in court in Eldoret. This matter has been part of the conversations. All the doctor interns, that is the medical officer interns, the pharmacist interns, and the dentist interns will have to wait a little bit longer. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha osingo chopo kare winjruok go ka bende gichano chuogo aput mabiro chiwo paro matut e tieko midhiero manie sekta mar thieth. We must make an agreement that we can implement. And second, we must find a lasting solution to the perennial issues. I am confident that what we have signed on to today, having consulted widely, this is a deal that is going to be implemented by all of us. We have agreed that we are going to establish a presidential task force to look into the perennial issues that affect the health sector. Jakom mar komiti mar thieth e riwruok mar governors Mudhomi Njuki okwayo mondo miyo winjruok duto oketie tim mondo din rode mag ng'anyo manyalo bedie kinde mabiro. It is easy to put a signature on the paper. It is easy for KMPDU to just pick the mic and say we have called off a strike. But the real work begins now. The implementation of what we have agreed upon is the beginning of the journey to make sure that we never have any more of this. The issues that had been raised for the Council of Governors had been agreed upon a lot earlier. And in the process of harmonization and the issues that kept emerging, it took a little longer. Ng'anyo mar lakteche orumo ka ni odiochieng' mar 56, riwruoge mamoko kaka clinical officers to pod dhi nyime gi ng'anyo mar gi mani odiochieng' mar 38. Judith Omondi, Ramogi TV.